E weche mamoko makelo buok en ni nyithindo 3 mawuok e ot achiel owang' motho e odgi e gweng' ma Uthini, Kangundo e kaunti ma Machakos bang' mach ne muoch e odgi otieno ma pi norugodo kawuono. Nyithindogo ma johigni 4, 6 kod 8 wachore ni ne nitiere ot e kinde ma mach makamano nomuoch. Mwandu mag omenda ma nengone ni malo mok ong'ere bende owang' molokore mirni e masirano. Wachore ni mach makamano ne rik ochakore kaluwore gi gwangruok e wi weche mag lowo. Kata kamano, nonro pod dhi nyime mar yango joma ne dine timie tim makoch makamano. This family was in my office yesterday, and we tried to solve this amicably. And I could also bear witness that they had a long-standing dispute from the past decades. Yeah. So the matter surrounding this is purely on inheritance. Reports were coming in that there were people who were stoning their homestead, but later on it turned to be that the invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but 3 children who were sleeping in one of the houses got burned. They got burned beyond recognition.